Yena monda goni erokamano Nyakwaramogi kuom yiero Ramogi TV kaka tesen mari mar wang' jowi makelo ni weche manyien. Wan bende waikore gi weche manyien mag migago e thuolo ni. In gi thuolo mar oro ote machuok e laini marwa mar ote machuok ma en 33600. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu olimo moko kuom sikunde nono chal margi motelo ne yawo sikunde juma manyien. Chenro mar lamo ne ringre ji manowito ngimagi e masira mar oula ma Mai Mahiu dhi nyime. Jatend migao mar pur Mithika Linturi chiwo nende ne komiti mar weche pur e od bura mamalo kokwedo weche matude kod mbolea ma bandia. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Piny owacho chano mar manyo yore mag chiwo puonj ne jopuonjre manie atamalo 5 mar sikunde ma pi oula nche nomwomo to chalgi pod rach nyaka sani. Maeri noyangi kod jatend migao mar somo Ezekiel Machogu moko ni jopuonjregi ibiro chwalgi e sikunde moko kata ibiro puonjgi e yor mbui. Bende nomedo wacho ni gichano mar chwalo somo mar tam mar 2 nyime gi jumbe 2 ahinya to ni jopuonjre mag klas 12. Machogu ne lose kinde manotimo limbe e sikunde ma Nairobi motelo lepo ma sikunde tarik 13 mar dweni. We have done an assessment on each and every school. As I said, as I'm here, my regional directors of education and all the senior officers from the Ministry of Education, plus the county directors of education countrywide in our 47 counties are out in the field. The purpose of them being out in the field is to come up with a report specifically indicating the schools which are badly affected. In actual fact, we are getting those reports on a daily basis. And as I said there before, is that by the reports we had yesterday, the specific schools which are badly affected, such that they cannot be able to open, is about 2%. Because we have the specific names of those schools, and those are the schools that we are trying to come up with ways and means on how we can be able to extend running to the particular students and the pupils who are affected. Otherwise, about 98% of our schools are good for opening on Monday. Chenro mar lamo ne ringre ji 61 manowito ngimagi e masira mar oula ma Mai Mahiu e kaunti ma Nakuru dhi nyime motelo ne ik margi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko yore alam makamano. Wadhi ane achiel kachiel nyaka Mai Mahiu mondo wane ane kaka chenro no dhi mbele. Na hata kuendelea iwe ndio nguvu yenyu. Kutoka hapo Mungu ampatie nguvu, the strength from God, courage, and the love of God, and the love that passes all the human understanding, so that munaweza kumun na mukihesabu the blessings zile zitamfanya munaamuka every day as you are mourning, you are able to move forward. Na sisi tutamshikilia na maombi, kwa sababu najua kuna kitu ingine ni kumwombea tu Mungu, kwa sababu hakuna pole, as the pastor said, inasumuguza hata tupanguze hiyo machozi mko naye, lakini tutawatembea na nyinyi na maombi. Kutoka hapo katika Nakuru County, this is another sad episode. 6 years tulipoteza watu pale Solai Dam. Swali kubwa ni wale wanapewa hizo list assessment na meteorological personnel na hata the public, kwa sababu kama hii sasa tulisikia watu walikuwa wamepeana those risk analysis. Ni watu wako qualified ama ni watu wa aina gani? Kwa hivyo tunauliza serikali ya national, the county government, tuangalie hizo departments ili tusiendelee kupoteza watu wetu. I'm going to introduce them.
And I want to thank the national government as the senator of Nakuru County. Niseme najua president alikuja, His Excellency the Deputy President amekuja na umepe hope hawa watu wa Mai Mahiu wale wameathiriwa. Nakuru County Government imefanya kazi yake. MP tumekuona kazi yako. Najua nilitembea kwa hawa. I got an opportunity kuongea one-on-one with them. And I promised them, I assured them, as the Senator of Nakuru County, given the mandate of representation, nitatembea na nyinyi. I'll walk with you the journey mpaka Museto, as the President has promised and as the county government has promised. Kutoka hapo nataka kushukuru our senators wale tumekuja naye. And I will give them an opportunity also, as the members of parliament were given that opportunity, wakujua salimie. Tuko na nominated senator SG Veronica Maina, tuko na senator Seki kutoka Kajiado, na tulikuwa tukuje na senator kutoka Nyeri, lakini akapeana apology zake. Wananchi kutoka Mai Mahiu, asanteni sana. Mimi nampenda, najua mnajua senator wenyu anafanya kazi na ataendelea kumfanyia kazi. Na vile nilisema sitamleti down. Asante sana. Gavana, ukisikia tukisukuma ujue ni vile tunapenda hawa watu, tuwafanyie kazi. As we promised them, we must deliver. Asanteni sana, Mungu awabariki. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Your Excellency, the Governor of Nakuru County, Susan Kihika, Your Excellency, Badilisha kutoka the neighboring county, Nyandarua, all elected leaders, nominated leaders, and the clergy, na watu wote wa Mai Mahiu. God is good all the time. Leo Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kawuono dhi chiwo twak moyiedhi ewi chal mar kaunti no, twak madhi bede od bura mar kaunti ma Homa Bay. E twak ma kamano madhi chakore saa 8:30, igeno ni gavana dhi mulo kenge mopogore ma piny owacho mare osegoyo e chenro mag dongruok. Pek magisekalo e jiwo motegno dongruok ne jopiny kod okenge ma piny owacho mare medo keto ne bero ngima jopiny ma kaunti ma Homa Bay. Ali Abich ni kanyo no, kendo achiel kachiel watudore gi Ali Abich mondo lernwa ni to chal ni nade. Ali Abich, inyalo lerona ni twak ma kamano ang'o giri migeno ni nyalo wuokie koromo saa 8:30? Erokamano ahinya Milton, manake wacho endo kaka ineno achiel kachiel wabiro e laro mar od bura mar county assembly ma Homa Bay kaendi, manake wacho endo governor mar county kaendi geno mar donjo assembly kaendi saa 8:30 mondo chiw twak ma mulo chal mar county kotene kod weche mag dongruok mopogore, kendo kaka inyalo neno ni ikruok dhi nyime ma otelo mondo governor donje e laro mar assembly kaendi, kama odhi bedo kod twak e od bura mar assembly kaendi, ka obro twak chiwo ler kaka county chalo kama oteno kod weche mag dongruok mopogore ma osebedo kadhi nyime county government ma Homa Bay kaendi, kaachiel kod mulo chenro mamoko mopogore opogore ma bende geto bero ngima jopiny e county kaendi. Mana kineno kaendi en chenro ikruok dhi nyime, kendo neno ka askeche ma county timo ikruok magi mogik mondo mi governor donj kaendi kapok odhi e od assembly mar chiwo twak achiel kachiel ne MCS kalure kod twak modhi mulo weche mopogore opogore e sectors mopogore mantiere county kaendi, kalure kod weche mag dongruok ma bende geto bero ngima jopiny e Homa Bay kaendi. Milton, kapok awe tan ka kod moko kuom MCS ma bende dhi bede twak ma kamaendi, adwa winjo pachgi ni to gin ang'o gini ma gigeto yudo kuom governor kalure kod twak modhi chiwo saa 8:30 ma kawuono ka omulo chal mar county e weche mag dongruok mopogore ma mulo sectors mopogore. Ibro chago gi nyingi ting'iswa ni ikruok dhi nyime. Ma en twak mar ariyo ma governor chiwo motere kod chal mar county. Kaka in MCA, ang'o migeno mondo wuok kuom governor e twak modhi chiwo kawuono? Kamano iluonga ni Mheshimiwa Tony Otheo ochung' ne Arujo Ward. Kawuono wan gi odiochieng' maduong' e Homa Bay County, kendo moluor Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga biro golo twak machiko yiene. King'iyo standing orders magwa namba 18 kare achiel wacho ni moluor Governor oyiene biro e bunge
ma Homa Bay mondo gol twak chal mar county e weche mopogore opogore, bed e weche mag thieth, e weche mag apaya, e weche mag somo. Kawuono gavana biro wuoyo kodwa, obiro wuoyo wacho weche mogombo timo gi weche mosetimo kaluwore gi CIDP marwa 2022-2027, kendo maduong' moloyo ni wageno ber kuwuok kuom gavana marwa. Mheshimiwa kapok aweye, une wang' jopiny e od bura kama oyalani, to mae twak mar ariyo ma gavana chiwo kaluwore kod chal mar kaunti. Nitie mano chiwo higa mokalo. Kang'eni gik manomulo kaka in achiel kuom MCS ma wang' jopiny assembly kandi, bineno ka twak manochiwo ndalo mokalo chade manomulo sectors mopogore, bineno ka gin gigo mosechopo kare kiweyo kawuono dhi chiwo ma iwacho ni geno yudo mathoth kuwuok kuome kotenore kod chenro mag dongruok mamulo sectors ma opogore Homa Bay kandi. Adieri mar wach ni moluor gavana kanochiwo twak e higa mokalo, ng'eny tamalo mang'eny mosetimo kaluwore gi twak manochiwo, kendo wageno ni kata twak mobiro golo kawuono madwana kete maler ni kawuono ok ochiw gimiluongo ni county address. Kawuono gavana biro golo twak e assembly nikech chik oyie ne biro assembly anytime ko notify speaker, kendo chik nyaka lo in terms of that. Koro maduong' ni kawuono gavana ok biro timo gimiluongo ni county state address, but obiro twak gi bura kaluwore gi kwayo mare ma nyaka bed approved gi chik kendo nyaka bed gazetted. Omiyo gavana no singo mathoth kendo atamalo maduong' osetimo, kendo wan gi geno ni modhi singo kawuono obro timo. Kamano ahinya, inyalo chawo gi nyingi tikiusa ni en ang'o migeno kaluwore kod twak ma gavana chiwo saa 8 gi nus e assembly ka? Erokamano, iluonga ni Mheshimiwa John Ogada, an MCA ma Kojwach Ward. Adwa nawachi ni an kaka jaod bura ma Kojwach, ageno ni gik mane gavana osingo duto te dhi bedo makare, nikech manosingo nosetimore, kendo kaka weche makao pach jopiny miluongo ni public participation magik manosetim as per the CIDP, kendo weche mag pi ma devolved yudore ni e wards wa mang'eny oselos pige kendo mine yudo yot kuom dhi omo pi e distance matin kaka ne wasingo. Weche mag education, adwa nawachi ni wasekalo budget, kendo budget mwasekalo wa expect ni budget no eko odhi makare weche mag education. Wan gi issues mag fundi mang'ula mosetimore, wan gi issues mag basari mosetimore, wan gi issues mag fees to swim. Omiyo weche mag education gavana osedhi maber, kendo assembly osesupport weche mag bills ma support weche mag education. Omiyo wa expect ni gavana dhi nyisowa maler ni e wards 40 gi te kaka weche osedhi weche mag education. E weche mag ndara, waseloso ndirni e weche mag ward based, yore madhi osiptende magite wasetimo. To wadwa ng'eyo from the governor, koth ochwe mang'eny kendo yore okethore, kendo wageno ni wadhi keto pesa mar maintaining yore gi mondo dhi maber, nikech thoth yore koth nochwe mang'eny moketho. Omiyo mabe wa expect from the governor mondo wane kaka yore wanyalo bedo maber. Wan gi weche mag kodhi ne wasemiyo jopiny mag sunflower, ne wasechiwo mag kothe mag oduma. Omiyo governor 75% of the ward based projects osedhi makare, kasto flagship projects machalo Raila Molo sports ground osebedo maber, office governor osetieki, Kigoto osetieki. Omiyo wageno ni governor dhi miyo jo Homa Bay ler mar pesa kaka osetiyo, kaka wasebedo kwa kalo e Homa Bay County. Milton we akawo pach MC achiel mondo aduoke studio dhi nyime kod chiwo weche manyien ma wuok e gwenge mopogore opogore. Chakani gi nyingi ting'iswa ni nang'o migeno kaluwore kod twak ma gavana dhi chiwo e od bura kawuono. Erokamano Alabich nyinga Popo Lentana, MC represent Kanyoto Ward. Mokwongo en weche makende ma Homa Bay County ka mar rwako Excellence the Governor to address County Assembly. Apart ma kaka Tony osewacho, kawuono oyiene Governor address County Assembly on notification to the Speaker ma osetim understanding order number 18-1. Wacho ni onyalo biro address the County Assembly mondo ochiw bige mosetimo in the last 1 year mapane mobiro chiwo kawuono. Twak ma kawuono ang'o migeno kaka MC ma Kanyadoto? Kawuono mokwongo da explain governor address weche mosetimore meke disaster mosetimore, koth ochwe mang'eny, oketho infrastructure mang'eny. Tapane useneno in the last 1 week kata une TV osebedo ko address gi through partners wa Red Cross osekonyowa Karachuonyo and other parts of the county. We expect also ni weche mag ndara mosekethore, the damaged infrastructure mondo emergency road fund mondo kel mondo chak loso gi. And again gimoro ma osewuok mapani governor no se address no wayudo funding from partners makunyo pi under the climate change floka madhi kunyo pige wards 40 gi te mang'eny mago pesa mapano osebiro and other partners osebiro machalo kaka urban development
program ma uneno ka sano sitimo Homa Bay town or the Mbele Kindu Bay or the Mbele Yugis, and some of the things mapani governor will address and inform the Homa Bay public gik mosetimo the last 1 year. Erokamano ahinya Milton, mano ne ane twak kod moko kuom MCS makoro bende rito twak ma gavana dhi chiwo koromo saa 8 gi nus od bura ma Homa Bay kaendi, kendo pod wago tach ka mondo winji to gin kuonde mage ma gavana biro mulo kaluwore kod twak modhi chiwo manyiso chal mar kaunti ma Homa Bay kaendi Milton. Kaka kamano tabiro duoki mondo dhi nyime kod chiwo weche manyien mowuok e gwenge mamoko e studio Nairobi Milton. Erokamano ahinya Ali Abich kuom ripot ma kamano kowuok e kaunti ma Homa Bay. Ka wadhi nyime, en ni familia ma hewo 50 e gwenge ma Kaptembwa mantiere Nakuru East odar bang' ute ma gisebedo ka gidakie bedo kod okak, ka ute moko bende pi oywero kaluwore kod oula mapek mikelo gi koth mapek machwe e alworano. Jodak mamoko osechako dar kaluwore ni luoro e kinde ma jopuonjre bende igeno ni biro dok e skul chieng' wuok tich kaluwore gi lendo manyogol gi jatend piny William Ruto. Moko kuom freji makelo pi e utegi nobarore kendo pi muomo e kinde ma koth mapekno ne medo chwe e gwenge ma pachoka. Inakuja inapitia Eveready, ilikuwa inapita huko ikadivertiwa ikapita hapo, so hiyo maji ilitokea juu, kisha hii mtaro hakufikisha kwa mtoni, ndio alikuwa anafaa afikishe kwa huko mtoni Ndarugu ndio iache kusimama. Kuanzia jana nimetoka job, kufika njiani watu napata simu wanatuambia mambo imeharibika huku, manyumba simeanguka. Yenyewe kufika hapa hata mstuko tu, tumelala nje. Ukijaribu kuona tangu jana tulifaa hivi mpaka saa hii. Mvua ilianza kunyesha saa 7 ikaisha saa 10. Saa 10 ndio nyumba zetu zilianza kubomoka. Sasa tukaenda cha chingine hapo tukalala. Sasa ndio tumekuja asubuhi tumeanza kuhama na tu penye tunahamia. Jana maji ilitupata ikabomoa manyumba. Sasa tunahama na sisi nahamia wapi? Yenye tunaomba tu serikali mtusaidie penye tunaweza enda tukae kidogo ndio tuone tutasaidika kidogo. Jatend migao mar pur Mithika Linturi okwedo weche matude kod wach mbolea mabandia mosekelo ng'ur kowuok kuom jopur ma pachoka. Linturi machiwo twak nende chiwo twak e nyim komiti mar od bura mamalo mochung' weche mag pur ma bende winjo paro mar dwaro thiche oko onge tudruok moro amora gi mbolea mabandia. Watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Chris Owino e yor simu mondo fuonwa ler e wi chal mar twak makamano. Chris Owino, kapo ni nyalo winja, inyalo nyisowa ni to twak mano ochakore okinyi nyaka sani, ang'o giri mosewachi to Linturi owuon to wacho ang'o e wi mbolea mabandia? Erokamano Milton, kawuono en odiochieng' mar 2 mar bura mar thicho oko jatend migao mar pur Mithika Linturi kaluwore kod weche mag mbolea mabandia e nyim komiti mar ji 11 ma otelne kod seneta kada jaod bura mar kaunti ma Marsabit Naomi Wako. Odiochieng' ma kawuono odiochieng' mar 2 kendo en thuolo mar Linturi kod kweth mare mar chopo e nyim komitini kendo kwedo seyo ma itudogigo kod jaod bura ma Bomola Jack Wamboka e wi mbolea mabandia. Kane ochopo e nyim komitini kar saa 4, Linturi ne owacho ni e thuolo ma mako lemo mopogore e piny owacho kaachiel kod lemo mag telo kaka seneta ma Meru kaachiel kod jaod bura kuom higni 15 mokalo, onge weche mag mibadhi ma osetude kendo osebedo ka otiyo, apisego te osetiyo gi chuny achiel kendo osetiyo e yo maratiro ma onge weche mag mibadhi mane osemiene e kinde mane otelo lemo mopogore e pacho kae kaachiel kod sirikal. E wi wach mbolea mabandia mae en wach maduong' omiyo idwa tere pacho. Linturi ochung' motegno ka owacho ni oonge kod teko kendo ne onge kod teko mar chuno duol mochung' ne kadero mar mbolea mbolea kod cham e pacho kae NCPB e wi wach mar mbolea, ka owacho ni onge tudruok mare achiel kachiel kod wach mar mbolea nikech mokwongo en
ne okonyiso duol mochung'ne pogo mbolea kata chiwo tenda mar nyiewo mbolea mondo onyiew mbolea mabandia. Owacho ni en onge kod teko ka jatend migawo mar chuno jokanyo e board mochung'ne weche mag nyiewo mbolea ne onge kod teko mar jiwogi ni nyieuru mbolea makamae. Ka otimo na tegure kod weche mosebedo ka itudego. Oramo ni kaluwore kod katiba, kaluwore kod chike matayo nyiewo mbolea kaachiel kod weche mag orak, jatend migawo mar pur onge kod teko moro amora mar chuno bad migawo kata na board mochung'ne kelo mbolea e pacho kae ni okel mbolea makamae. Mano en tich mar bad migawo mochung'ne kelo mbolea kata board mochung'ne kelo mbolea e pacho kae, ka bende onge kod teko mar nyiso dero mochung'ne cham kata NCPB ni ous mbolea makamae. Ka owacho ni ng'at ma onego bed ni ting'o msalaba en mokwongo board mochung'ne kelo mbolea, mar ariyo en board mar NCPB mane oyud kod ketho mar uso ne jopur mbolea mabandia, nikech en kaka jatend migawo mar pur onge board mar NCPB mane uso mbolea. Koro jok monego bed ni ting'o msalaba en NCPB manodero mochung'ne cham kod uso mbolea e pacho kae, en gin manyaka giting' msalaba. Bende owacho ni ewi weche duto mitudego gin weche mag siasa, to siasa gi nochakore e yiero mar 2022 e kinde ma piny owacho mar Jubilee, to moloyo mowacho ni e kinde winjruok e kind ogai mar Azimio kod Raila Odinga kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Owacho ni kanyo ma midhiero mage ne ochakre e kinde mane otem chune mondo osir lwedo ogai mar Azimio mok jatend piny William Ruto e yiero mokalo. Koro kane otamre siro lwedo ogai mar Azimio Raila Odinga e yiero mokalo, kanyo ema ne sirikal mokalo e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ochako chenro mag ketho nyinge, chenro mag njao nyinge kod chilo make kendo sande kelo weche moko ni osebedo ka weche mag mibadhi miene. Ka owacho ni telo piny wacho machon ema ne ochako chenro mag ketho nyinge kaachiel kod mieno nyinge chilo e mbele jopiny. Kanyo ema ne midhiero mage ochakre. Bang'e to nyaka sani pok osebedo ka obedo yo maber e mbele jopiny, nikech chenro mochido mag sirikal mokalo mar ketho nyinge. Ka bende owacho ni ok en adiera ni ne obwogo kata ochuno jatije maduong' mar kambi mar Kells Chemical mondo okaw sigo mar uso mbolea mabandia e loe. Ka owacho ni en ne oko romo kod jatije maduong' mar kambino, kaka jatije mar kambino nonyiso od bura. Ka owacho ni ka bed ni en adier ni ne onyiso jatije maduong' mar kambi mar Kells mondo okaw sigo e mbolea mabandia e loe, ne dobiro e nyim komiti ni mondo oyang adiera. To nikech ok obiro, manyiso ni weche makamago gin weche mag miriambo, kendo pod oramo ka onyiso komiti ni motelne kod Naomi Wako ni ma en wach siasa, onge adiera moro amora e wach mbolea mabandia. Jogo monego bed ni ting'o osigo kata msalaba e wach mar mbolea mabandia en mokwongo dero mar NCPB kuom uso mbolea mabandia ne jopur, kaachiel kod board mane ochung'ne nyiewo mbolea. Mok en onge kod teko kendo onge kod tich moro amora e wach mar mbolea, en jatend migawo. To bende ok onyal ng'iyo budget mar NCPB kaka ne gitiyo kod omenda, nikech ok en auditor general, ok en control of budget, to ok en jatelo mochung'ne weche mag omenda e dero mar NCPB. Momiyo ok nyal gure ne ok ong'eyo ka jogi ne otimo tenda ka ochiwo rak mar kero mbolea. Jok monego bed ni kawo ting' mar ng'iyo ka pesa mane ogol mar nyiewo mbolea tiyo en control of budget, mano jachan budget maduong' mar sirikal, janon buge mag sirikal, kaachiel kod apisa mochung'ne weche mag omenda e dero mar NCPB. Mago e joma onego bed ni imako, kendo joma onego bed ni kawo ting'
ewi tiyo marach kod omenda mag jopiny ikelo mbolea mabandia nikech en onge kod teko mar ng'iyo kaka pesa e bad migawo mar NCTB tiyo. Mano en tij control of budget kod jachan buge mar budget kata Auditor General. Mago jok man kod teko mar ng'iyo ni to pesa utiyo nadi e nyiewo mbolea mano onego bed ni kelo pacho kae. Mogik, Milton bende owacho ni en kaka jatend migawo mar pur onge kod lony mar ng'iyo ni mbolea ni en mbolea mabandia to en mbolea madiera. En otiyo kaluwore kod rieko ma ong'adne kod jolony ma otemo wacho ni jolony mag KEBS ma duol mochung' ne ng'iyo rang'iny mar mwandu e pacho kae ema onego bed ni ng'ado ne rieko ni mbolea ma obiro e pacho kae gin mbolea mabandia. To kane ok gimiye rieko ma kamano motelo, en onge kod teko kod lony mar ng'iyo ni mbolea ma bandia to mbolea mae ber. Koro owacho ni jogo mane omi ting' jolony monego bed ni ma ng'ado ne rieko bang' timo nonro ewi mbolea mane okel pacho kae ema onego ting' okaw osigo mar nyiso jopiny ni ang'o momiyo mbolea mabandia ne ochopo pacho kae, nikech ne gin kod ting' mar timo nonro ne mbolea go kapok ochak uso ne jopur. Mok jatend migawo mar pur. Jatend migawo mar pur onge kod lony mar ng'iyo mbolea mabandia kata mbolea ma ok bandia. Mano e gima owacho, kendo sani komiti ne odhi yweyo mar saa achiel bang'e to chenro ni biro dhi nyime kochakre saa 8 kendo nikech chenro ni bura ma kama rumo odiochieng' ma kawuono. Bang'e to komiti ni ma ji 11 dhi bet piny ma ndiko ripot margi kama gibiro omeno gin kod thuolo mar golo kawo chung' margi. Ponono ni jokanyo mar komiti ni, thoth jokanyo mar komiti ni oneno ni Mithika Linturi onge kod bura ni magi weche mag miriambo, bura no dhi rumo ikanyo. Ponono ni komiti, thoth jo komiti owacho ni Mithika Linturi ne onindo e tich mare chwalo bura makamano nyim od bura kama jo od bura biro goyo mar gwelo jatend migawo manyien mar pur. Koro odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' nikech bang' bura ma kawuono rumo jo komiti 11 dhi romo kendo twak bang'e to gidhi goyo ombulu. Ka thoth jokanyo mar komiti ni ogoyo ombulu mar tich oko Mithika Linturi, ibiro chwalo wach ni od bura mondo jo od bura duto ogoyo ombulu. To ka thoth jokanyo mar komiti ni owacho ni magi weche mag miriambo, weche mongo tiendgi, to wach mar tich oko Mithika Linturi dhi rumo e komiti ma kamae. Milton. Erokamano ahinya gi thuolo ni. Adwani mondo wakaw yweyo mokwongo e chenro ni eri mar migago. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Look at no longer
Dial *487*3# to get this song. Ase wacho nyathini toko winja to thani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Negin ji mahong begine lach kanegi loso bende kama negi kali wechene dumato una ndigo kot kamoro kata chano goy asama dwa wacho wache to go koto to jibiro tek no ero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wacho nu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umo gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo jodak e gweng' ma Opukoti e ka chung od bura ma Narok South obago ng'anyo mamuol ka gikwedo chal marach mar apaya maduong' ma Opukoti kadhi Ololunga higa achiel bang' chwalo ng'ur ni mondo mi olos apayano. Kotelnegi kod jaduong' mar gweng'no William Olen Kumum, jodago kwayo piny owacho mondo manye yore mamoko ma jopuonjre biro luwo e kinde ma koro gidokie sikul chakre wuok tich juma manyien. Bende gikwayo josiasa maya e alworano mondo mi otim tije manomiyo oyiergi kar rito nyaka jopiny tim ng'anyo eka mondo gichiw duoko. Giwacho ni sani giruyo iko mar jogo mowito ngimagi kaluwore gi kethruok mar apayano. Wananchi mnajua kama tungewekewa hata hiyo kama hawajatengenezea sisi angetusaidia. Hata hapa Olpokoti kuna hata watu wameitwa machina kwa hii barabara. Kunasemekana kuna bahali wananchi mnajua? Kwa wapi? Si kwa Mahindi. Bahali nyingine ni kwa nani? Kwa Chepkanga, wengine kwa Ngumu. Hakuna gari inapita hapa. Magari zingine zote zinakuwa diverted zipite pale Ormekenyu. Ingine inapita huko Mulot. Na nataka kuambia hivi, serikali kuu na serikali ya county, tafadhali mtujali. Maana hii barabara wakati ya campaign wengine walisema ni barabara ambayo shetani hapiti. Lakini kumbe sisi ndio shetani. Hatutaki hata lami, atutaisie atusibie hizi mashimo ili tutoke. Juu sasa wamama tunatesengaga. Tukifika junction kama imanyesha unaanza kuomba nyumba. Ukiomba nyumba, mzaa sikubali kesho aseme uliomba nyumba kweli juu ya mvua. Utaitwa nini? Ulienda maneno yako. Tulipiga kura 100%. Kwanza hii kasenda hapa. Tunaomba viongozi tafadhali, mtuangalie. Msituache viwete
Kwanza wamama wameteseka kabisa. Juu utakuta mama anaweka mtoto mgongo hapa, anapeleka hospitali Lulunga. Hata wale wajawazito juzi tulipeleka mama mwingine, hakufika, alijaribu kujifungua, mtoto akaaga. Nyakwaramogi wadhi nyime gi weche manyien mabiro ni achiel kachiel kowuok e Ramogi TV e thuolo nieri mar chenro mar migago, kama bende wasingo ni wabro kelo ni weche mathoth mokalo magin kachiel gi weche mag tuke. Emomiyo nyakalondo kata tesen mar wang' jowi mar Ramogi emano mowinjore. Kuom mano akwayi ni mondo ibed abeda kanyo nyaka ang' wanachopie giko mare. Kawadhi nyime e thuolo nieri en ni kaunti ma Nandi. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Nandi ogolo paro mopogore opogore e wi lendo mar yawo sikunde ma pacho ka juma manyien chieng' wuok tich, ka moko kuomgi wacho ni ne ok gigen ni nyalo bi chiw lendo ma kamano aruya bang' chwalo yepo ma sikundego kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe e pacho ka. Gidwaro mondo mi piny owacho chiw thuolo malach mar neno ni koth odok chien, ka moko kuomgi bende wacho ni ne gisetiyo gomenda mag somo e yore mamoko. Sasa hizi hatujaambiwa kwamba mafuriko imepungua, na kidogo tunasikia tena shule zimefunguliwa. So tungeongelea tu kwamba wakati inaendelea tuambiwe kwamba mafuriko imepungua, ndipo sasa tuseme kwamba shule zinafunguliwa. Sile pesa ambayo tulikuwa tumetengea school fees sasa tumetumia kwa shamba, tumewekelea mbolea CN na tumetumia kwa matumizi mengine. Kwa maoni yangu ningeonelea kuwa hata serikali isukume hata ikue hata tupatue kitu kimbili mpaka tarehe 20 ama tarehe 27. Katika mashule zingine utapata kwamba upepo imebeba choo na imeporomoka. Sasa tunaomba president bado asongeshe ili tukue tayari kwa mashule, sababu tulikuwa tumejiandaa, lakini pesa yote ambayo tulikuwa nazo tumetumia hata kwa chakula, kwa vitu kama mbolea na mbegu. Hadi wakati huu hatuna chochote. Kuna madaraja ndogo ndogo ambayo watoto walikuwa na cross wakienda mashule, zilibebwa na maji, na mpaka wakati huu haijatengenezwa. Kwa hivyo nilikuwa naomba president wetu atuongeze masiku kidogo, kwa sababu tujajua macho ya shule itatengenezwa, madarasa itatengenezwa, na wazazi sisi vile tuliambiwa shule itafunguliwa wakati wote tutaweza pewa muda. Jopuonjre mojote skunde 20 mayudore e gwenge Masai Mosoi, Baringo North mane somgi ong'adore nus tok jonyuol magi ringo e kinde monj mane jomaundu otimo e gwengego, koro luor ni arita margi nyalo rochore koyaw sikunde wuok tich ma juma manyien ne tam mar 2. Jodak makono koro wacho ni arita margi mag nyithindo mane ok otieko somo e tam mokwongo onego rang mokalo. Riwruok mar Kenya Red Cross kod 10 kaunti ma Baringo ochako chenro mar neno ni familia 3,200 go mane odar kowuok e miechgi tok kane jomaundu onego ji 17 e gwengego odok e miechgi kapok oyaw sikul chieng' wuok tich. Jagoro maduong' mar riwruok mar Kenya Red Cross Idris Ahmed mane olimo kuonde jotgo mar nono chal mar ngima jogo modak kono owacho ni twak ibago kod bede moko mopogore mag sirikal maneno ni gidok pacho. Warudi kama hakuna amani. Hiyo kama serikali tunakataa, mimi kibinafsi nimekataa, kwa sababu hao watu yale wamepitia ni mingi. Wananchi wapewe counseling na psychosocial support mpaka kuonesha kwamba wakiishi pale hakuna mkora ambaye atakuja tena, na kusema kwamba suluhu ya kudumu ni kuhakikisha kwamba wale watu wako na masilaha ama silaha aina mbalimbali walazimishwe kuzipeana kwa serikali. At the national level, every situation is being assessed in the context in which it appears. So there are areas where the displacement of population is within schools. If by Monday reaches, the National Disaster Operation Committee working to provide an alternative mechanism of hosting the internally displaced population. At the end of the day, the mechanism of movement is not that people will be moved out of the schools and will not be given
given alternative places if their homes are still underwater. I want to assure the people of this area and even the general populace of the Republic of Kenya that we are set, we are ready, and we have been providing security, and we will continue to do that. Chenro duto mag piny owacho ma kaunti ma Kwale manochaki e kinde mokalo igeno ni biro tieki kapok tenda Kenya Kwanza otieko higni 5 e apisi. Kanowuoyo e chenro mar choko omenda ne riwruok mong'ere kaka Tuchape Kazi e gwenge malunga lunga, jatenda kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa olero ni chenro no oseyware nikech nok mar omenda e piny owacho. Ichung'wa kata kamano osingo ni gedo mar apaya ma Kwale kadhi Kinango kod Olalo ma Kufunzi ibiro kasi, kendo chenro ma kamano biro muonyo omenda maromo siling milion 153. Gavana ma Kwale Fatma Achani owacho ni bero apeinigo kod jiwo chenro mamoko e kaunti no biro siro sekta mar wuodhe kod ohala e kaunti no. Hii sako mheshimiwa mgeni wetu wa heshima ni kwamba tuna target mtu yule wa chini, kwa sababu kile kiwango cha chini kabisa mtu anaweza wekeza it is only 50 bob, shilingi 50. Hiyo ya Mwachande Bridge, sababu huyu mheshimiwa alimwambia hiyo barabara mheshimiwa rais ilikatwa na El Nino ile ya zamani, na mpaka wa leo bado haijatengenezwa, na rais akamwahidi kwa supplementary budget atamwekea pesa, na already amemwekea kwa supplementary budget ambayo ililetwa bunge wiki iliyopita last week, na imewekwa shilingi milioni 103 ya hiyo bridge ya Mwachande. Pia in the next financial year iko na milioni 50 ili ikianzishwa kazi iendelee bila kusimama na ikamilike ili muweze kutumia hiyo barabara. Tunaomba barabara ile ya kutoka Kinango mpaka Kwale angalau tuwekewe pesa yule mkandarasi amalize ile kazi. Ile ndio itakuwa imefungua uchumi wetu. Barabara nyingine ambayo sisi tuna imani na Daktari William Samoei Ruto ni hiyo daraja ambayo tumezungumzia ya Mwachande. Mimi nina imani salamu hizo utaenda nazo, na najua wewe ni mtu wa kusema ukweli na ni mtu wa kuchapa kazi. Coordinator mar gwenge ma Nyanza Flora Moroa ogolo siem ne josiasa matiyo marach kod jochiw arita mekgi e chako tulo e rombe mag siasa, kowacho ni biro kawnegi ondamo mager mar chik. Koloso e kaunti ma Migori to kromo kod apisas mochung' ne arita, coordinator no osingo ne josiasa mabiro dhi ataro kod chik mogolo kendo dhi mbele kod kelo tulo e rombe ibiro ma lesen magi mag bedo kod bunde, kendo ibiro chwalgi e nyim doho kitorogi kod keth mag tiyo marach gi bunde. Moroa bende nose obila ma josiasa tiyo godo e nyayo tulo, kowacho ni gibiro moto e badgi. So the law is very clear about the misuse of firearms. Anyone who has been allowed by law is mandated to ensure that the licenses have been given to them by government will be withdrawn. For any person who is liable to any criminal activities, we have started investigations, and if there is anybody who is found to have committed whoever that person could be, we are going to take action. Political leaders. E kinde ma tuoche mikelo gi gudruok mar pi oula machalo kaka tuo manyaldiema osechak go lipode e thoth gwenge ma pachoka, gavana ma kaunti ma Makueni Mutula Kilonzo Junior dwaro mondo mi piny owacho mamalo katiyo kanyakla gi piny owacho ma kor gwenge or laktache mondo konyo oganda e gwenge ma koro midhiero okwako. Gavana bende dwaro mondo mi piny owachogo ochwalie yedhe mowinjore ne ogandago manyalo geng'o landruok mar tuoche ma makogi. Nowuoyo e ward ma Masongaleni e kachung' od bura ma Kibwezi East, kama noyawe osiptal mar joma mine konyore Mangwata. Kwa hivyo ni kusisitiza, na tulizungumzia jambo hili na tukauliza wafadhili, hata wakipatiana chakula, wakipatiana malazi na wakipatiana vitu zingine,
tushughulikie watoto na maji, wale ambao hawawezi kupata maji safi, kwa sababu kama Garissa, Tana River, mahali ambapo maji yalikuwa yanaweza kupatikana maji safi, pia walikuwa na mafuriko. Kwa hivyo tunaiomba serikali kuu haraka iwezekanavyo ihakikishe kwamba, na kupitia kwa national authorities ambazo zinashughulikia jambo hili, tukipatiana chakula na malazi, tunapatiana huduma haraka iwezekanavyo. Na ninafurahi kwamba madaktari wamekubali kurudi kazini, kwa sababu hao ndio madaktari ambao wanaweza kutusaidia, na wapelekwe haraka iwezekanavyo waanze kuhudumia watu, kwa sababu barabara zimefurika na ni ngumu kufika huko. Moko kuom MCAs mawuok e kaunti ma Bungoma wuok oko mar siro spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ewi weche matude gi muko ute ma gavana machon ma alworano Wycliffe Wamangati e gwenge ma Kandui. MCAs go wacho ni chenro mar muko ute masani dhi nyime kaunti no geto ute mogere lo piny owacho ka gimedo ni ok en chenro mitimo e siasa, to en chenro mar geto neno ni lope piny owacho oti godo e gero gigo mabiro konyo oganda e kaunti no machalo kaka lap matuke ma Kandui ma igeto bagi e nyasi mag Madaraka dwe manyien. Gikwayo oganda mondo mi otim nonro magi kapok ousnegi lowo mora ka bende gidwaro ni mondo mi gavana ma kaunti no Kenneth Lusaka ochiw lipot mayango ler mar lope kaka yor yango jogo mosebedo kayako lope mag piny owacho. Hauwezi jenga katika shamba la serikali na uite kuwa hilo ni shamba lako, unless you have a private title ambaye inasoma hivyo. Nataka kukumbusha ndugu yangu Mheshimiwa Wangamati, wakati yeye alianzisha hiyo stadium ya Kandui, alitarajia wakati stadium itakapoisha watu watafanya parking wapi? Na je, watu wakitaka kukaa tu wakati wa mapumziko ama wana sherehe fulani watafanyia wapi? Ile yake anajaribu kujishika kwa Mheshimiwa Weta hausiki yoyote kwa yoyote. Kulingana na vile yeye alichora, yeye aliweka Sifuna, akatembea, akamwambia hiyo itaanguka. Na yeye hakusema kitu, lakini wakati Sifuna alimaliza akamwambia hata hii iko kwako, akasema ati ngoja. Sasa ilikuwa inaongoja nini? Waache walete hiyo ripoti ya Sifuna task force walete, ndio wataona mahali penye ugonjwa ilikuweko. Serikali kuu inajua kwamba huo mradi wa uwanja utatumika na serikali kuu pia, na wamekuja ndani wakaona kwamba mambo yetu ambayo tunachukua pengine kupoteza wakati haiwezekani, na nyumba hiyo ikaangushwa. Lakini nyumba hiyo, wakazi wa Bungoma, iko katika uwanja wa Kandui. Nataka niombe kila mmoja wetu ambayo umejenga katika uwanja wa watu wa Bungoma ama uwanja wa serikali, tafadhali enda chunguza sana karatasi zako ziko namna gani, ili siku ikifika pengine ukiambiwa toka usiseme ni siasa. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu.
kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima Riwo Record P Yawanya wauntie kikubedi mabori ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this maintain your position. Idi udakanyoki ka fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka Teacher Beach Sangwen Otieno. Nyaka watim gimoro amora kaka mama dwaro. Mama ne wacha dier. Ni wach mar coaching center bokelo wach mang'eny. Mumi mama no broni mondo gigi otimre. Nikech wach mar coaching center no miyo mama okne. Kamedo winjo duonde to wiya medo bara. Ok adwani mondo bed kae. Mama we wuoyo kaka iwuoyo no. In kamoro achiel gi Amrita une mobiro tieko odni. Gimoro amora marach matimre kae un ji ariyo une mutimo. An asewuok e odni kendo kabi chaka duogo e odni kendo. Ok ubi chako nena kendo. Ma Okinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Watimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Watimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudrigi Cleophas Oluoch, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakoromogi yena monda tiek migago gi kanyo to kapok atieko magi moko kuom ote muoro nwele ni maro marote machok Tomogo Yasure wacho ni ng'wono ma Nyasaye obed gi jowa duto te. Owacho ni nitiere ringre miomore River Sondu osebed kanyo ndalo adek. Aparo ni report makamano ka ogone obila to nyalo konyo mondo mi ogole. Ng'ato bende wacho na neno Ramogi kan thika okondiko nyinge. Lewis Akech mar Alara Ramogi ler skunde mondo yawa kik kalenda mar somo rochre kendo. Moi Buda wuodho gwedhi Masai imbendi wacho ni neno wakentire Transmara kaito ng'ato ndiko nama ni Piterowa okonyiso ni tere kanye. Kaito Ramogi TV Milton Mamze Magere wuod Nyakisumo kawuoka chama bare waneni maber kabisa gi jaoda Joyce wuod TZ. Weche mag Ulaya makoro tieko jo Kenya omiyo wakwa sirikal mondo kony jo piny e mowinjore. Kaito Dadi kawuok Ogongo winjwa maler owacho norito Manchester gi Arsenal chieng' Jumapil. Nyakaramogi biro bedo matek. Kata kamano warom saa 10 kendo e weche mamoko makagi kacha. Gisani yena monda goni oriti nyinga Milton Ochieng' Awuor.
Skiza chapa, ushinde, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kiwango cha hela? 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Tunakupa na zawadi. Kadhongi. Asante sana. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, ushinde, ushinde. Ikrine nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich